Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi TV ma en Ramogi TV weche manyien ma kagi kacha odiochieng' ma kawuono odiochieng' mokwongo dwe mar 2024 kama chako to ng'iyo motende kod weche mag kuyo nyako Ramogi nyinga en George Bati. Rumbi mar lit kod kuyo kwako gweng' ma Manyoro West Kaboch location kar chung'od bura Mandhiwa bang' nyathi ma jagni 11 nyang' mako kendo lal kode e kinde manyodhi omo pi aora Kuja odhiambo Manyoro. Chenro mar manyo ringre Felix Odongo mane en grade mar 2 sekondar primar ma Ombo Nazarene dhi nyime kotelie kod apisas mag KWS kod jogweng'. Kata kamano giywago pek magin go e chenro mar manyo ringreno kaluwore kod ng'eny mag nyang' kod rao magi koni opong'o aorano kendo keto ngimagi kama rach. Kora dia puda lota dia pidi. Nami maka yatima chielo ywaka. Tapeyo ni kare. Manyo tiro goma koka orani ang'o timore aora ka. Koro kawuok e ng'wech ni adhi tachopo to ayudo ka nyathi koro osediro loka cha. Koro ting'o nyathi dichiel to nyathi oting'o bade ne. Koro ambe sechego kaka nanyalo konyo nyathi ne onge. Notama kata kana chaki no chuna ma wacho ni yawa ne wuono tino bete wuono tino ne jakuja kanong'e abal ogona bal ogolo nyathi onyauru kaka denga gol nyathi na nie pi ando ga yika me bas dot kene dalwan kenda kakinena ni onge kata yuora an kakinena ni kata adwa onge go nyithina be mano wete na be gine mane gin ka yuocha gin be magine gin nyaka wuon parwa duk okonywa wayude kaka wanyalo konyo area mar Manyuru mabende odak machiegni koda ora mondo giyude kaka inyalo yudnegi kaka giyudo pi mopogore gi dhi tuombo e dho aora mabende osebedo kawito jowa mang'eny nikech e kind higni 2 koro sani jowa 2 makoro wasewito e dho pigni. En wach malit nyako Ramogi kendo wageno ni kaber kata koponi diponi nyang' no kalo kod ngima nyathino to yude mondo tere ne janyuolne. To bende omedo kwayo jogo modak machiegni kod aore madito ma le machal kod mago nitie kik uthoro oro nyithindo kendgi nikech ma nyalo keto ngimagi kama rach. Samoro in ng'ama duong' inyalo neno nyang' to ing'e ni ma nyang' to koponi en nyathi to samoro ok ong'eyo. Jodak e kaunti ma Migori ywago lal mar sitima ma kinde ka kinde ma giwacho ni thiro chenro magi mag ohala kendo miyo weche mag arita kwe kod njore medore e kaunti no. Jodak go kautelgi kod Ray Mandela ma en ja ohala e chiro ma soko Mjinga e boma ma Migori wacho ni sitima osebedo ka lal pile ka pile kuom kinde ma ok tin ne saa achiel gino makoro thiro chenro magi mag ohala. Gidwaro mondo piny owacho kokalo kuom kambi makeyo teko sitima e pacho ka Kenya Power ong'i yo mar tieko lal mar sitima ma kinde ka kinde gwenge makono. Sitima osebedo ka lal e kaunti ma Migori mangima e kind saa 12:30 mar odhiambo nyaka saa 3 mar otieno pile ka pile kuom kinde mar juma achiel mokalo. Meneja mar Kenya Power e kaunti ma Migori Gerora Nyambrae ne owacho ni lal mar sitima ikelo kod nok mar sitima makoro chunogi mondo gipoge matin ma idendo gi dho ngere ni power rationing. Gik ma watimo wadepende biashara e stima te to waonge alternative nikech bech okwanya tiyo gi generator nikech bech fuel nitie malo bech token be koro nitie malo koro ka stima lal to chal ka gima onge gima watimo bech maisha bodhi malo. Daer mar wacho stima dwa lal Migori kaka besa moko winjore to akwayo jotelo mochung'ne weche mag energy mondo ging'iyane kaka ginyalo losonwa wach sitima ni mondo we lal kako lal pile pile. Sida ma wantiere go ni jo stima to gima chandowa ni jotelo manwayiero wakwayo ni mondo mi ogiwuo gi jotelo mag jo Kenya Power mondo stima we lal kata sani dang' wuog ka kurieyo direction moro miluongo ni kwa ward kidhi wuotho gik stima chiegni lware yo kendo en gi mach moro marach makolal jakuo medore stima kanitie nyathi ng'ama uso chak uso ng'ama uso soda uso kuo koro onge ng'ata ang' dok e ode gi gimoro to ka olal to ang' gotieno kuo kaeto askari bedo gi sida. Insecurity dhi malo kabisa sechego yudo ka uhalifu medore e yo mamalo ahinya. Obila mag okwach kich ma Machakos dhi nyime kotimo nonro ewi tim mar kuo nyamburko masani osieko ma nyamburko ma ikodo kido mar Prado ma giwuondore ne gidhi godo e nyasi mag arus ka bang'e to gikwalogi kendo giluchore gi nyamburko ma gisekwalogo kendo gidhi uso e pinje ma libamba.
koloso kod jofwambo e apisi mare obila mar okwach kich ka jatend obila mag okwach kich kone giseyudo prado 2 ma achiel ni kod namba ndikruok KDH 908T kod machielo KDL 030Y mano kwale pacho ka ousi moshi e piny Tanzania. Jatend obila no bende okone kata jatend obila mag okwach kich mamacho Nzioka Singi okoni jokuoge geto ahinya nyamburko kido mag Prado kod Isuzu D-Max. Kasingi koni derepe mag weg kuonde kod nyamburko ma jogweng weg kuonde kod nyamburko miyo ting' mar tero jogo kuonde ma gidhiye ema ing'wano bang'e to ikwalo nyamburko kowuok kuomgi. Prado hawa wesi wanatumia akili ya juu. Kitu ya kwanza, wanatoa watu all the way from Nairobi. They lure them. They hire these vehicles. Then they pay them good money. And since you have been paid good money, you tend to believe this is a good customer. Yet, it's a robber. And they will take you to a charge whereby there is an arus being conducted. Yet, they have got any business with that arusi. And they steal the car now. They will remove the car truck and take this car. We are warning those who are conducting business of pickups, ask for transport. Be careful. If somebody is telling you he is hiring your car or your pickup, get to know specific place what he is taking the material. Ne ochuno mondo obila oti kod iro ma lungo wang' mar keyo jochiw thieth ma Kericho mane obago ng'anyo ka gikwedo gavana Eric Mutai kaluwore kod weche mag chudo magi. Ywaruok nochakore e kinde ma jotich go ne temo donjo e apisi mar gavana ka gidwaro mondo gichwal ywakgi mondo ndikgi e yo mongirore. Jochiw thieth go mane odhi ochokore alap ma Moi Gardens wacho ni giseti e yor orak chakre higa mar 2016. We are healthcare workers on contract terms. We've been living on promises of PNP, permanent and pensionable, for a very long time. Most of us have been on contract for 8 years, 6 years, from 2016. It's quite frustrating. And again, some of our plights include, we want him to equalize our pay. Some of us are badly paid, poorly paid, and yet we work in the same conditions with our counterparts. We are tired of these promises. Every other time, he's telling us on Monday, we understand that our money was allocated for being confirmed for permanent basis, yet we have not received any communication from him. You are threatening a healthcare worker. Is that even logical? It's not. Is it logical? Really? My colleague, is it logical? No. So, I encourage all of you, we will be here until our PNP terms are met. Modus operandi of an oppressor is that they will threaten you. For the staff of Kericho County, Wachumla, the nurses who are on contract and the healthcare workers, I want to announce to you here today, before the Deputy President, that already we have money for your confirmation, and before the end of this Mashujaa, we are going to confirm all of you on permanent and pensionable terms in the way we did with our Riwruok mar jotend din Islam kod jokristo opedho dwaro margi e od bura e wi wach mar keto thuolo keny kind kit chwech machal miluongo ni LGBTQ. E kind dwaro maggi, gikwayo mondo mi od bura oranga kaka migepe mag somo, thieth, tich kod arita tiyo eno ni onge jal ma oriwore kata tiyo kod yore mamoko e lombo jo Kenya mondo riwre kod keny e wi kit chwech machal. Bende gidwaro ni kata gikwayo od bura mondo oranga gima omiyo paro mar chik mane ochwal kod jaod bura ma Homa Bay Opondo Kaluma pok owuok e komiti mane range dweche 7 bang' chwale e nyim komiti no. Gisingo neno ni Kenya obedo thuolo koa kuom riwruok mar kit chwech achiel mar LGBTQ. Of Health, of Foreign Affairs, and of Labor and Social Protection, and also the Inspector General of Police confirmed the measures they are taking relating to the sneaking of the LGBTQ agenda into Kenya and the international curriculum offered in Kenya,
relating to the Ministry of Health's position on the definition of sexual health and rights, relating to the proliferation of foreign actor funding and lobbying on LGBTQ matters in Kenya. Nen mor ne moko kuom jogo modak kod ng'ol Mombasa bang' yudo sir mar lwedo kod tinde mochuogi manochiwnegi kod jaket mwandu ma Mombasa Cement no maonge kod chudo moro amora. E chenro no ji maromo 350 mani kod ng'ol mopogore opogore ne oyudo sir makamano, kama moko mayo 500 bende ne opim mondo mi losnegi tiende kod lwedo mochuogigo. Tend Mombasa Cement koni okang' makamagi kao bang' yango ni thoth jogo modak kod ng'ol osebed kejwang'o ka mamoko bende onge kod nyalo mar dhi e ute mag thieth kaluwore gi onge mar omenda. We have distributed more than 350 artificial legs and arms, and new registration we have closed 250 people today, and we are planning to do this every 4 months, and we'll be covering all over Kenya. Wanasaidia disabled people kama sisi kutuwekea mguu free of charge. Nile travel usiku yote, nilipanda basi saa 11 jioni nikafika hapa saa 3 asubuhi. Na nashukuru wamenihudumia kabisa. Nilipata 1992 nilipata ajali. Mtoto wangu saa hii uko sawa kama wenzake. Nilimzaa akiwa na nguu 1.5, nikahangaika kutafuta msaada, kaja nikapimwa, na mpaka kufikia leo mtoto wangu mpata huo mguu. Anafurahi sana, watembea kama wenzake, wacheza na yakimbia. Nimekuja nimepata mguu, nimefurahi sana kwa sababu mimi nimeishi kwa muda wa siku nyingi sana bila mguu. Nimeshikwa na kansa kutoka mwaka wa 2001 mpaka sasa. Na nimetembea tu na hii miti miaka yote hiyo, lakini leo nimefurahia sana kupata huu mguu. Kwa hivyo namshukuru sana Mombasa Cement. Waendelee na huo moyo, maana wanajali walemavu zaidi sana. Maana wewe kwa mlemavu ukija hapa shida zako zinatatuliwa vizuri. Kwa sudo ni Jod Bura mag Afrika ma ugwe yala otiko chenro mar ndalo ariyo e boma ma Namanga mantiere tong' mar Kenya kod piny libamba ma Tanzania, kama gichiwe thuolo ne johala mondo mi ogol pachgi e wi yore mag nyayo ohala e kind pinje mantie Afrika ma ugwe. E romono johala ogolo ywak kaluwore kod lai marabora mag loche makadho e tong' ma giwacho ni girito kuom thuolo malach mondo timnegi nonro gima giwacho ni deko gi kendo kelo ng'ikruok ne ohandgi. Johala matindo manoyworo romono oseyo chal mag kuonde uso kod moko kuom apeyni makoro gidwaro mondo tend pinjego olos wachno mapiyo. Jood bura go kotenegi kod Kanini Kega wacho ni paro mogol gi johala go gibiro chwalo e od bura kaka yor yudo kony mowinjore ne johala go. Tunajaribu kutilia mkazo ziweze kutatuliwa ni kwa sababu hii mambo ya parking ya lori imekuwa changamoto kubwa sana na imekuwa kwa muda mrefu. Kwa kweli sisi wamama tunaumia, tunafanya biashara ya shamba. Tunalala kwenye jua. Tunanyeshewa na mvua. Tumewasikiza leo wafanyi biashara, tumesikiza maafisa wa serikali zote za Kenya na Tanzania, na kuna ripoti ambayo tutakuwa tunapeleka katika bunge letu la Jumuiya ya Afrika Mashariki ili tuhakikishe kwamba mambo hayo yamejadiliwa. Kuna pendekezo kwamba badala ya kuwe na idara mingi ambazo zinafanya ukaguzi haswa na ule ukaguzi inafanya ni ukaguzi unaofanana, tuwe na labda idara moja ambayo itakuwa inafanya kwa niaba ya idara hizo zingine. Wakati sisi tunasema kwamba jumuiya hii yetu lazima ifanye kazi pamoja, ni kwa sababu ya yale mambo ambayo yaliyotendwa. Mipaka hii iliwekwa na wakoloni ambao walikuja wakatuwekea mipaka, ili hali watu wetu wa jumuiya hii yetu ya Afrika Mashariki ni watu wamoja. Jodak e kaunti ma Nyamira ojiw mondo giti gi nede mag geng'o suna mondo gigeng' landruok mar tuo mar malaria. Ma oyange kinde pogo nede maloyo 400,000 kotelie kod jalup gavana ma Nyamira James Gesami gi jokanyo mawuok e migawo mar thieth. Kaunti ma Nyamira chano mar pogo nede 449 e mier maromo 169 e ndalo 5 mabiro. We have registered quite a number of households, about 170,000. We shall provide nets
from today for the next 5 days. If we don't prevent cholera, malaria, and other diseases which are transmissible, even if we get millions and millions of dollars, they will not do anything. Kuzuia ni bora kuliko kuponya. So ni hamazisho kwa wananchi kwamba waweze kutumia hizi neti vizuri, waweze kulala ndani ya neti, sana sana mama wajawazito na watoto ambao wako chini ya miaka 5. I want to warn our people that these nets, they are supposed to use them appropriately and they are not for sale. Should we find anybody selling the nets, we will take appropriate action. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV mane makelo giko mar weche manyien mag kagi kacha. Gigeno maduong' ahinya ni yudo ma osetimore ka kod kacha kendo kod ng'eyo matut ewi mago motimore. Jana Maus ngege kantie sori karungo wacho neno Ramogi TV yo makare kendo mora ahinya gi weche manyien mag kagi kacha. Pastor George mar Jesus Fellowship Church gwenge mag Rodi Kopany bende wacho ni mora ahinya kendo ganda en kaka en ong'eyo mosetimore gwenge mopogore opogore to nyakora Ramogi mano okigiko asengo ni pod wantie gi mathoth momedo luoni kendo waketo nigi yor adimba ka ngoromo saa 1 mar odhiambo ka 1 kod saa 3 omiyo med mana keto Ramogi TV e kin televisen mamoko nyakora Ramogi mondo ibed gadieri kuom gik motimore e alwora mari kod gwenge mabende boyo kamoro moro ma intie. Erokamano kuom kinde duto yiero Ramogi TV. Nyinga en George Bati, oriti masani.